Kopogore koda wach mar manyo jokanyo mag commissioners mag IEBC wadhi nyime kama chakre higani japuonjre moro amora mabiro donjo e kar tiegruok mar tije lwedo e pacho ka biro bedo kod thuolo mar somo kuom dweche adek kende kendo yudo bok kama yiene dhi chako tich oko. Mae tok sirkal chako chenro mar duoko chien thuolo madwarore mar somo tije lwedo kapok osidh japuonjre. Wechegi owachi kod jagoro mongirore e migawo mar somo Esther Moria matayo chenro mag loso lai manyien mibiro tigodo e tayo chenro mag somo e TVETs kendo duoko piny thuolo ma jopuonjre kawo e somo tije lwedo. Moria wacho ni mae okel kod dwaro mar chich tije pinje maoko mondo kony rowere yudo tich piyo piyo tok yudo lony. We want, by the end of this year, we want to have not less than 2 million youths in our institution. But that the people who will be graduating every 3 months, of course, depends on those we will have brought into our institution. To occasion our young people a situation where they can be able to train for a short time and be able to be certified in not more than 3 months, and they are able to go out there and work. Why are we doing this? So that as much as possible, we give our young people as much opportunity as possible to transit to the world of work. Because when they are in our institution and learning until they qualify, say, for a diploma, then we are keeping them too long.